Gi pong' mar nam, Nam Lolwe, mano mosekelo kethruok mag dho wedhe mopogore opogore. Owacho ni nitiere ywak kaluwore kod kethruok mag moko kuom dho wedhe e kaunti ma Homa Bay, mano mane omukore nikech medruok pong' mar Nam Lolwe. Mano bende waluwo ni odiochieng' ma kawuono ok inyal neno kar ka ka dho wedhe gi okethre kuonde ma rech kuonde ma yiedhi gowe kendo rech bende ikawo. Kama jok moko bende bedo kata ka yweye. Kethruok mare ywakni biro e yo machal nade? Ang' wakoni gi odiochieng' ma kawuono bende wechewa manyien mago ma kawuono e chenrowa mag Ramogi TV. Kamachielo nyakwar Ramogi Jwang' nitiere kaka ipimo wechegi mago mag kute mag ayaki kata kedo kod kute mag ayaki. E kaunti ma Migori, George Juma leronwa kar ka ni nitiere yore ma bende inyalo bed kata ka iluwo kata ka iloso mondo mi one kaka inyalo ked kod kutegi mag ayaki. Nitiere gigo miwacho ni nitiere miluongo ni PrEP. PrEP nyaka sani gintiere e kido ang'wen, kido adek. Piny Kenya tiyo mana gi yo achiel kende. Dwaro mag jogo makedo ratiro mag jogo modak kod kute mag ayaki kata jogo mago lweny ni mar kedo kod kute mag ayaki kwayo sirkal mondo mi one ni ere kaka ginyalo keto yore adek gi mag tiyo gi PrEP e yo makare e pacho kae. George Juma luwo sigana ma kamano kendo wabo miyi thuolo mar winjo sigana ma kamago e wechewa manyien bende mwamedo luwoni odiochieng'ni ma kawuono. Kama chielo nyakwar Ramogi Jwang' nitiere twak moro mwadarango kar kae mogik gin wechego mag ng'anyo mag jopuonj to ahinya e kinde ma riwruoge jopuonj mano moting'o KNUT bende koro osegolo twak. E kaunti ma Kisumu twak dhi bedo kacha ka ichiwo mano koluong kod telo mano mar Kisumu City Branch mar KNUT. Gida chiwo twak margi kotenore kod ng'anyo ma igeno ni biro chako wuok tich moro cha mano tarik 26 odhi bedo e yo machal nade mano juma manyien wabo neno kanyo twak ma kamano ma bende waluwo ni odiochieng'ni ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang'. Weche gi thoth ma pod wamedo luwo ni kae nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel mondo mi wane ni ere kaka gigi duto dhi bedo kae ka donjonwa kamoro amora ma wantiere. Nitiere twak ma bende wang'e ni dhi bedo kacha ka irango okinyi ma kawuono. Mano bende wabedo kae ka waluwo ni nyakwar Ramogi Jwang' achiel kachiel. Ikete kar ka chenro mar mbaka oromo aduogo kae kod twak. Twak mwada lose mokwongo gin dongruoge mantiere e gwengewa ma Kaluo. Wada nono gi ane ni dongruoge adier gintiere ga. Dongruoge ma Kaluo. Ere kaka wanyalo ketogi e pim achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi warangi ni mage moseyaw, mage mapok oyaw, to moseyaw bende nitiere moko madhi nyime e yo makare. To mage bende mwageto neno e kinde mabiro. Japiny en gi ting' mane mar neno ni adier dongruoge ma sirkal obiro yawo e gweng'i ni ipenjo ka gidhi nyime koso ooyo. Nitie sigana mar los odiochieng' manyoro mane menyo Kabonyo Kanyagwal gi Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumu. Ang' wabed kode achiel kachiel ka kaachiel koda ka jasiasa wan ka kod George Mbuta ma bende dhi bedo kae ka loso e lo sirkal mano mar Kenya Kwanza to ahinya mar UDA dongruoge mochopo Kaluo gi chal nade jolony weche mag telo Easter Achieng' kaachiel koda ka Wycliffe Nyafwanga wan kode kaachiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang'. Wakawo mana yueyo matin mana mondo mi waikre ne twak ma bende biro bang' yueyo ma wakawo sani. Kik idhi.